No. Governance watch. Okay, All right. you can proceed. Koro weche ma aneno komako chuny juma ochakore gi Jumapil, seche mane polis, matiende ni sirkal, nikech polis en sirkal, nodhi mo ochako tulo kata ochako inconvenient church activity mane Rigathi Gachagua ne nitiere kanisa kanyo. En gima rach nikech wayudo ni josiasa kata jotelo mag sirkal moko temo politicize wachni. Ten, en wach marach e 21st century kata e democratic level ma Kenya osechope sani. Ok wanyal chopo e level ma goons kata jok ma jonjore riwore gi polise, nikech kineno video maringo around tiyudo ka polise gi goons ne ni on one side, jogo moting'o ludh jembe, asto ne nitiere jok moting'o ang'o, oting'o bunde. En gima rach ma nyaka wakwer. Ok wakwer akwer to sirikal nyaka koro kaw patik mar loso neno wachni. Kawuono wan e tich ang'wen to onge kata Chik step mosemaki. Magisekawo. Onge ng'ato ang'ata mosemaki. King'iyo headline mar Nation, akia ne en Nation koso En ne en Nation, Nation, wacho ni united in impunity, giriwore e weche ma weche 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 mag njore. Goons to gi sirikal oriwore e weche mag njore. Nyaka wakwed. Ok wakwed akweda to wang'i ane ni sirikal ni be entiere gi goodwill mar loso weche machal kama. Seche mane nitiere protest Nairobi ka kata across the country e June 25th, both 2025 to gi 2026, ne jonjore ne giwuotho gi ludh gembe. This is now becoming a norm ni sirikal osekawo patik mar riwore gi jonjore, kendo gini is going towards election ma 2027. We don't know, wakia kaka weche dhi chalo e 2027 kaka mae kaka wadwani. Mar ariyo, we awuo e headline mar Nation nyoro ne wacho ni 10 billion shillings has been 11. lost, 11, I mean 11 billion shillings obedo lost in SHA. Nyaka kawuono kiyudo nyoro ne jo wajumbe ne dayo dho Duale to Duale wacho gi dhoge maler kendo he is smiling. Seche ma in minister kata in waziri e ministry moro amora tipenji weche ma integral to kawo 11 billion shillings ka gima en a pocket change niya mago pesa moko ma matindo tindo mane olal e weche mag daktari, lakini wasechako it is so bad. En gima rach ni piny masani kata sirikal ni this administration, nikech hata dhi head on gi this administration, gikawo jok mokia tich, jo josiasa mana gitimo gidhi maber mana e weche mag dhok, weche mag awachi mag wacho awacha asto mondo mi gimor ji to there is totally nothing. Onge gima dhi mbele e sirikal ni adier malit. Erokamano ahinya. To kanyo bende makele kata mana e thor wach ma bende wantiere godo kwachako wachako nyaka Romgajwang' gi romo mag